dala ma Nairobi, gokinyi, to kata godhiambo. Mae chal mar ngima ma jodak matiyo gi nderni ma opogore opogore e bomani kalo e kinde ka kinde, ka dhungruok mag nyamburko medonegi achiedh nade e sama gidhi kuondegi mag tich to ka gidok e utegi bang' tich. Ne jo ohala, thuolo mag loso muom lal. Ne weg nyamburko, mo tiyo mang'eny. To ne jok matiyo gi matatu, nengo mar wuoth idho kaka dhungruok medore e boma. En lal ne ng'ata ng'ata. Duol ma ochung' ne dongruok mag nderni mane chuny boma ma iluongo ni kura osebet ka temo kaka inyalo duok chien dhungruok mag nyamburko e bomani, ka koro gisebet ka gitemo yore manyasani ma inyalo logo midhiero ni. Dwe na kere keke mar ndara inya yudo ka nigi bade 4. To koro bade 4 giyudo ka bade achiel ema mtokni samoro kaka gokinyi ma ji dhi tich. Tiyudo ka koro ng'eny ji ringo ka dhi town. Koro yudo ka bade no nigi ji mang'eny molo bat machielo machako wuok kamoro. Koro en gima gi kisungu iluongo ni adaptive traffic signals. Koro picha cha kosegoye to nyalo ng'iyo mone ni ka mtokni odhungore aka nyaka kucho. Gima gi kisungu iluongo ni queues, traffic queues. Koro koseneno kamano to ogo kwande kende. Kosego kwande kende to wacho kende ni nikech kae ma ji ng'enye, kar mondo miye iluongo ni green light mamiyo geche ni koro kadhi cha. Kar mondo miye dakika 1, koro wamiye dakika 3. Ogo aga kwano no kende, ok ni ng'ato gone. Ogo aga kwano no kende koseneno kaka ji dhungore mang'eny, to wacho ni kar mondo miye dakika 1 kata dakika 2 mimiyo bede mag ndara gite. Koro wacho ni kare koro wamiye dakika 3 mondo okal ji piyo piyo. Nicholas Airo en achiel kuom jolony ma kura osetiyogo e loso yorno manyasani e keto yot mar wuoth e bomani. Koro kabiro Nairobi ka aneno ka jam opong'o Nairobi mokadho. Basa moro anyalo bet e ndara seche kata mana 6. Koro en jam osepong'o ma kata na tije moko balalo nikech namoke jam. Interview no kanyal dhi nikech amoke jam. Koro jam ni osebeda shida mana kata ambe otama. Koro mana ng'iyo uchunguzi ni to ang'o manyalo monowa kata wan jo Kenya masani. Ok wanyal time upelelezi moro maber kabisa mondo anone wach ni to jam ni wanyalo konye nade. Bang' yudo tiegruok kowuok e pinje maoko, Midusa Airo ne otudore gi piny owacho ma pachoka mondo los kaka inyalo duok chien dhungruok mag nyamburko e apaya mawuok Nairobi kadhi e dala mar Ngong. Joma ne tiyo gi ndara mar Ngong Road ni ne nigi jam ma ok ni nyal. Makata kiwuok kichiko Ngong ing'e ni bro dak e ndara mang' ni chop mana gotieno. Ndara ni ne ndara malich ma kaka ne timre ne onge. Koro kaka ne piny owacho gere momiyo wamedo nyaka weche mag traffic gi. Sani koro mtokni ringa. Gima timore sani momiyo samoro bila nyaka bede ndara en ni kuonde te okosekete. Nikech kokete e ndara makaani to ndara machielo bende pok okete. Koro ibiro yudo ka sama traffic owuok e ndara machielo, kochiko ndara machielo, owuok e ndara manigi gini to dhi e ndara maonge gini. Kata ndara maonge gini biro e ndara manigi gini. Koro samoro miyo kelo tuodruok kanyo marach saa magokinyi. Koro gokinyi sama waluongo ni peak time mar rush hour, iyudo ka ndechni maonge teyni gi kelo traffic e ndechni manigi teyni. Koro miyo junction mondo operate bedo matek, to lakini ka oket ndechni gi te to bro miyo koro polisi ok nyal bedo nikech koro system tiya kende. Thoth nyamburko ma inyiewo pile ka pile e Kenya ka bende dong' mana e boma ma Nairobi ka. Kura wacho ni gichano tiyo gi yore manyasani ahinya to kuonde ma nderni rome kata junction ma kwan gi dirom 108. Jodak ma Nairobi koro nyalo bedo gi geno ni dhungruok mag nyamburko nyalo dok chien. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.